Koro gidwa mondo gitim kaka gidwaro, to gik ma nyoro party margi owacho ni onego bed ni ing'iyo ka giwere gi wechego. Of course, ODM motel ni jaod, motel ni oburu. Gibende gin gi ogin perfect, lakini gima neno en ni kineno jo Sifuna, Babu, jogo duto gin osiepena, lakini aparo ni they are not looking at the bigger picture. Nwach sani gik ma gitimo hinyo party margi no. Mokwongo mondi ini siro dwaro mano mar ODM mar thicho gi ok committees makamago. Okna siro dwaro no, lakini nyaka ing'e ni ka okiluri kod chike mag party, consequences bro biro. Ok kata mana ODM kende, kata mana UDA, ka joma okoriwre gi kaka UDA dwaro. Ka ithicho gi woko. To sirikal kata bed ni jogi, kata jo man gi party, joma seno othich woko gi. Kata bed ni jo team mar Linda Mwananchi. Ne bed ni gin gi party margi kawuono. To jomoko chako pingo kaka gidwaro ringo. Gibende gibom natimo kamano. Iwinjo ga, ok ginyal yie ni nitie joma gin kodo i party ka, to gine wacho weche mopogre gi kaka gidwaro. Koro an ok na riwo, aparo ni onego bed mo gimiluongo ni restraint. Gibed gi restraint. Lakini gin gi freedom because in party nigi chike, to jogi ose declare kineno kaka Linda Mwananchi ringo. Ka giringo gi jok ma oppose, ka sana giwacho one term. Gidich gi one term. To king'iyo party kaka jakom ne noweyo, noweyo party, jakom ne no ochako gimiluongo ni winjruok, broad based, kod party mar ODM. To kidhi sana luwo Nyanza sani, sana luwo Nyanza sani, most of joma magine ma kidhi piny, ground wacho mna 2 term. Koro ka in ground wacho 2 term, to in kodi biro gumari ma 1 term, to tiende ni ok iwinjri kod kaka party dwaro. Koro mene kaka nene, koro aparo ni gidwaro mondo, gin gi gombo mondo ogolgi mondo gini. Mondo gidhi mondo to ane bed nan gi team Sifuna gibaru giwog mapiyo mondo gilos gine mondo gibed gi party margi. Onge tiende ni idwaro bed gi cake mari ai kinde cham. You cannot have your cake and eat it. Mene kaka na nene. Ero kama na ina nikech bende kano tuwake nyimod bura nyakoronga jwang bang kano thich moko kuom jod bura makamagi mawuok e duond bura mano mar ODM oko mag committees mabende gisema